ng'anyo mag jopuonj mbalariany donjo odiechienge mar ariyo ka chenro mag somo medero chore kuonde tiegruok go mag piny owacho. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen obago twak kod jopiny ma Kisumu ewi weche arita e chenro motisi ni jukwaa la usalama. Juzi tumepoteza watu wa muhimu na wakapoteza maisha, hata miezi 5 haijaisha. Tena leo hii imetokea. Tunaomba serikali itusaidie kwa hili jambo, itubanulie daraja ikue pana, ni pana sana, itubanulie daraja. Atachielo wito ngimane kama kochiko enyore masira marapaya mabera ya pema Migori kadhi Sibania. Machiegni nyakurom gajuang chendo en kagi kacha nyinga Lydia Okeyo. Ng'ata chiel howito ngimane kaji maromo chiko hoyudo hinyruok e masira mar apaya mano hoyudo nyamburko mar Probox matingo jowuoth kod lori mar Chaklai Karolalo mar Nyametembe mayudre sub county ma Mabera e apaya maduong' mawuok Sibania kadhi Migori. Jopiny koro golo kwayo ne piny owacho mondo rang gik ma inyal tim e duoko piny masiche mathoro timore olalono. Jojuma Nigiler. Kalore kod lipot mogol kod obila e subkonto ma Kuria West, masira ni marapaya mane otimore kar saa achiel mar midhiambo mane ojuko nyamburko mar Probox matingo jowuoth kaachiel kod lori mar Chakla ne owe ka dereva mar Probox ne owito ngimane. Jatend obila e subkonto ma Kuria West Ruben Bet yango ni jowuoth mamoko 9 mane idho nyamburko mar Probox na yudo hinyruok mopogore opogore kendo gidhi nyime kod thieth e osiptende mopogore opogore. Joneno wa nyamburko mar Probox ne oriko wuok e boma ma Migori ka ochomo Sibania. Kalori mar Chakla to ne oriko wuok e boma ma Sibania ka ochombo ma Migori e kinde mane masira ni otimore. Kati ya trailer ilikuwa inatoka upande wa Sirari boda ikatelemka kuja hivi ikakutana hapa kwa daraja katikati kabisa, wakagongana na Probox ana kwa ana. Wale majeruhiwa wamepelekwa hospitali. Jodak mama Bera wacho ni Karolalo ni mane masira ni otimore osebiro kanyo mogand mathoth osewito ngimagi ka gidwaro mondo koro piny owacho koro konygi e yaro laloni Manyametembe. Naomba waje waangalie hii daraja ipanuliwe, manake ni ndogo sana, ni nyembamba sana, kali hata kupishana kwenyewe huwa zina mpaka isimame ama ipunguze mwendo. Ikija na mwendo kali wa kasi kabisa lazima ajali itatokea. Kiomba serikali itubanulie hii daraja ikuwe kubwa. Hii daraja ni finyu. Juzi tumepoteza watu wa muhimu na wakapoteza maisha, hata miezi 5 haijaisha. Tena leo hii imetokea. Tunaomba serikali itusaidie kwa hili jambo, itubanulie hii daraja ikue pana, ni pana sana, itubanulie daraja. Jodak mama Bera bidwaro mondo koro ket matute ya payane to enye machiegni laloni mondo koro kony e gik masiche mag apaya. Pia mimi ni dereva. Mimi kitu ningeomba katika hii daraja, hii sehemu, hii daraja imekuwa kwenye kona. Unapotoka upande wa Isibania, hata kama ukiwa na gari kubwa, hii sehemu inatakikana iwekewe pumps, kwa sababu ile pumps inasaidia saa zingine unatoka juu ukiwa na mwendo wa taratibu. Watusaidie watuwekee pumps kama hata ni 2, maana hii sehemu iko kwa kona, mtu akitoka pande hii wanapata kuonana. Kama ne masira ne otimore osebiro kanyo moganda wacho ni osekelo lal mange mathoth magoganda. Waje waangalie kabisa hii kitu, manake imeua watu wengi hapa, tumezika watu wengi. Daraja imeanza, watu wanakufa, tunaongea, hakuna kitu inafanyika. Rais anaambiwa mbunge nini, hakuna kitu inafanyika. Tarik 19 mar dwe mar achiel mar higani, ji maromo 5 ne owito ngimagi e kamoro achiel ni mane masira ne otimore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ng'anyo ma jochite mbalariany odonjo e odiechienge mar ariyo kawuono ka koro ginyono kar tiendgi ni ok gibidok e klas nyaka dwachgi 3 madito chop kare. Ne gilose mbalariany ma Nairobi kama koro giwacho ni sirikal ne ok odewo mar luongi e thuolo mane gichiwo motelo ne ng'anyo margi ka sani onge twak moro amora mabiro duokogi e klese. Kawuono jopuonjre nojwang'o klese e thoth kuonde tiegruok mane walimo kendo onge chenro moro amora mar puonj madhi nyime e tat somogo. We launched this strike with 3 basic ingredients about why we went on strike. We are not going to relent.
And as we stand here, we'll keep rallying all our members to say in one voice, no work because there's no pay. And we are not going to sacrifice any further. We are very saddened that the government now pretends to be very much aware and very much remorseful, and they are now sending us letters, calling us to meetings, saying they have already set aside money, but the money has not reached the universities. The money has not reached the workers. We do not understand. This money was supposed to have been paid beginning of July this year. Mokti ne jochiw thieth aluf auchiel kaunti ma Nairobi chako ng'anyo odiechieng' ma kawuono chakre saa 8 kaluwore gi weche ma gikone sirikand kaunti no dagi keto e wang'e. E twak ma jotelogo no obedo godo jochiw thieth mopogore opogore kaunti no obedo go kod jofwambo Nairobi gikone chakre dwe mar 4 gisebedo kod ywaruok gi tend kaunti ma Nairobi e wi deko mar osara ma yoro nus ka ng'eto kaka mago kuma mag thieth mag bengi bende koro tend kaunti no okosebedo kachwalo. Chakre odiechieng' ma kawuono gikone gi ng'anyo ne tich nyaka chop gavana ma Nairobi Johnson Sakaja los yo makare mar chulogi. Since beginning of the year, the third party deductions or they started being they used to pay net salary. So we kept on hoping that they would improve. Until now it was too much. The health workers started being taken to CRB. The banks were on their neck such that when you get that net, it is taxed as interest on the loans that were behind. When you delay my house allowance, because that one is part of salary, when you delay that commuter allowance, when you take away my medical cover, actually we have a statutory deduction in SHA. Our SHAs are not paid. So that means today if I get sick or my dependent gets sick, they cannot get the same services that I'm still continuing to render to Nairobi citizens. Here we are representatives of many thousands, of more than 6,000 healthcare workers in Nairobi that have yet received their salaries and who are going to down their tools in the next 1 hour. Migao marita kwe Kipchumba Murkomen koro yango ne timbe mag rocho ratich mine kod nyithindo matindo ka achiel gi lwenje mag kitwecho gotache kaunti ma Kisumu kod atamalo 36. Owacho ni en kwan mantie malo moingo kata mana kwan mar piny Kenya duto ma en atamalo 31 gino makoro wacho ni nyaka koro kedgo motegno. Oyango ni tendo bila sani koro dhi bedo keto okenge motegno mana oni achije manyao timbego ondhi kendo chwale do. Bende olando ni kweth mag obila mowuok Nairobi osero sub county ma Suba North e konyo timo nonro bang' ka nyathi ma jahigni 13 no bambe ma ochwe onegi. Olo seche mane ochopo Kisumu motelo ne romo mar arita mar jukwaa la usalama. 36%. Part of the reasons why it's prevalent is because of repugnant practices, including disco matanga, including wife inheritance, including issues that related to broken family ties. And this as the people who defile our children are those whom they expect greater protection, to make sure that these criminals are apprehended, and the National Police Service must take very stern action against this issue. Again, because it's widespread in many parts of the country, we are going to have to look at this issue even with greater focus. We do not have rescue centers here, so it's important also that the county government invest in rescue centers to make sure that we can deal with these issues. Jopuonjre mag kuonde tiegruok mag tije lwedo obo bago ng'anyo kochakre juma manyien ka gikoni sirikal ojomogi e wi pok mar omenda. Gikoni kata obedo ni jatend piny Kenya William Ruto singo negi ni gidhi yudo sir mar somo nyaka sani higni 2 osekalo to pok gineno gi wang'gi omenda moro amora mar siro sombgi, gino makoro miyo thoth jopuonjre weyo skul. On Monday, 23rd of September 2025, all TVET institutions will be shut down nationwide. That will be a day of peaceful protest against this injustice. We call on our university brothers and sisters to stand in solidarity. Your voice was heard when you fought for funding. Stand with us now. An injustice to one is an injustice to all. Last year, tulienda pale Jogoo House tukiandamana. Wakatuahidi kwamba pesa yetu itapatikana.
Lakini cha kushangaza ni kwamba pesa yenye ilipatikana pale kwa mashule na sio zote ilikuwa 60%. Licha ya kuwa watu wa university walipewa yote. That is 2023-2024 academic year. Pia nyumbani tukiangalia, wazazi pia hawana. Nina wadogo wangu pia ambao wako shule. Muda mwingine hata nikitamani nipige simu nyumbani, naona ila tu niache, sababu nyumbani pia hawana. Wazazi wanafanya vibarua ndogo ndogo. Kwa dhimbele ni Jaloja Kenya Kithure Kindiki opoyo nyamrerwa mukone osejolo malachendro manyien magndiko jo Kenya ko manyien mathieth masha Kindiki nolose kinderomo kod nyamrerwa mohingalo fadek moko counties magembu kotara kanithi okone sir mosechiw kod derok mar nyamrerwa osekelo yot ne sirikal chopo kare kendo rio sekta mathieth. Kindiki okoni maromo jo Kenya milion 26 sani osendikore kendo sirikal timo duto manyalo mar neno ne giyudo fungruok e lai mag thieth. Kone gi sani sirikal ndiko itich jochiw sir majolo sirikal tudo thieth mag kor gwenge kaka yor duoko lwede tije nyamrerwa. Last CHPs kufika hapa, CHP wa kwanza kufika Irunduni ni CHP wa Embu. Jipigieni makofi. So, Your Excellency, mimi sitaki kuongea sana. Ni kukuambia ile kazi hao watu wamefanyia hii serikali ya William Ruto na wewe ni kazi mzuri sana. Embu County sasa tuko number 5 na registration. True story, najua uko nayo hapo kwa simu yako. We are at 55% registration ya SHA. And I want to promise you, sisi by December tutakuwa at 70 to 75%. Because these people wanaingia mboma kwa mboma kwa mboma. I want to thank you. Hiyo story mzuri nimesema. Vile hii Taifa Care imefaulu. Vile maneno ya SHA registration imefaulu. Haingewezekana kama sio community health promoters. Nyinyi ndio mmehusika pakubwa katika kuhamasisha wananchi ili wajisajili. Ni fire si fire. Ni fire si fire. Obilaibo wa Manarok omakachijariyo magkwe mbareny ma Masai Mara mane wonda ne gin jopuonjre ma odonje mbareny no hikgi mokwongo. Kolose apis obila Manarok komanda Manarok North John Momanyi wacho ni obila no reso achije ge lwet jopiny mane oriko goyogi e alwora ma Eagles Junction. Achije no otero obila e kuondegi mag jot magi pondoe kama ne gipandoe gigo magi sekwalo kama oting'o simbe mane gimayo jopuonjre. Achije go ibiro chwale nyim doho bang' yudo thieth. So an incident happened. These comrades lost their phones. Immediately they reported to the police, and they had already started the investigation. It never took even 24 hours. That thief was found. He's known as Philip. He was found around Eagles Junction. He was walking, and some people were there. Walianza kumtandika lakini nilimuokoa. So tulimleta police station. 4 mobile phones were recovered, 2 at the scene, and later on when the suspect was discharged from the hospital after receiving treatment, he led our officers to his place of residence where 2 more mobile phones were recovered. Later on, he took the officers to another house of another accomplice where another mobile phone was recovered. In total, we have 4 phones, mobile phones, and at the moment we are processing in preparation to arraign him for court.